Dago ni Nyasachwa erokamano nyadichiel kendo momiya thuolo mondo anwang're Lolwe TV ka okinyi ma kawuono mondo akelo wach maber ma Ruoth oseketo e chunya kuom ng'wono kod hera mare. Jawinjo mara jatich Nyasaye ma kawuono Ruoth otimone ng'wono mondo ochop ka an mugeno pile Pastor Leonard Mondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang're Dandora Phase 4 tok kare supermarket. Nyuola e piny mar Ugenya Masiro Ramunde iro but Ramunde School kanyo gweng' mlongo na Goro kod jaduong' Alfred Mondi Sewe ajatich ni Nairobi ka kendo ka imati tich Nyasaye. Ka ok kamano to adwa mondo wasom kodi muma e wach ma Ruoth ne ora kawuono mondo wasom kendo nying Nyasaye onwang' duong'. Walam kapok asomo. Nyasaye chwagoyo ni erokamano kuom ng'wono kod hera misetimona mondo anwang're Lolwe TV ka mondo nyingi onwang' duong', mondo nyingi onwang' loch, mondo nyingi oting' malo. Okinyi ber Nyasaye aseyudra ka mondo abed gir tich to Ruoth ka anta aonge kod teko, aonge kod wach manyalo wacho makonyo jogi. Omiya kwayi an mondo abed gir tich to in mondo ibed wuon wach midhi keto e dhoga kendo e chunya mondo awuo kod jogi. Chak koda kitiyo kod nyingi nwang'o duong' e weche duto e happy Ngeso ma Jawar. Amen. Ruoth ora mondo awuoye wach moro e kitabu mar Wuok 14 kara 10. Ruoth ora mondo awuoye wach moro, yiuru mondo wasom wach Nyasaye, waselamo Nyasaye. Muma wacho kama, ai muma mar Wuok 14:10, muma wacho kama, Kane Farao ochopo machiegni gi jo-Israel, noting'o wang'gi moneno ka jo-Israel lawogi, ka jo-Misri lawogi machiegni mine giluor ahinya. Kendo ne giywak ne Ruoth Nyasaye, ne giwacho ne Musa niya, donge liete ni Misri, ang'o momiyo nikelowa oko e thim ka mondo wathoe. Koro ne gima isetimo golowa Misri. Donge ne wanyisi kapok wawuok Misri ni gima donge ne wanyisi kapok wawuok Misri ni gima kama biro timore. Ne gikwere ni mondo owe, ne gikwere ni mondo iwewa watin jo-Misri, da ubedo maber ka wan wasumbni moloyo tho e thim ka. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri ma unenogi ok nune kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'ura aling'a. Awaselamo Nyasaye go Nyasaye erokamano kuom wachne mosemiyowa. Okinyi ber jawinjo kendo janeno mara kuom ng'wono ma Nyasaye otimonwa. Ruoth ne keto wach moro e chunya kod okinyini ka koyo ng'ich kama, ang'eyo ni kama intie be koyo ng'ich, to Ruoth ne keto wach moro kod chunya kod okinyini mi mondo awuoye kodi. Wach mane Ruoth keto e chunya en ni mondo anyisi ni odwa konyi mondo iked lwenje machon. Nitie lwenje ma in go to gin lwenje machon mosetami dhi mabor, kendo Ruoth ne ora mondo anyisi nosemi ng'wono, odwa mi teko mondo iked lwenje machon. E muma mwasomo en muma ma jo-Israel bang' kinde mang'eny ka gisedakie thim, bang' kinde mang'eny ka gisedakie lweny, to Nyasaye ogolo chik mondo gidar kendo gidhi e piny Kanaan kama ne gidhiye ka gisechandre ahinya. Kendo tieng' manowuok Misri kadok Kanaan, tieng'no noserumo, tieng'no nosetho, kendo nyithindo mane ginyuolo nyikwagi tieng' mang'eny manosetho yo, kendo ne giseneno chandruok. Gin ma joma ne nie chandruok kinde duto mag ngimagi. To kata kamano, Nyasaye ka nogolo chik mondo ogolgi kendo gidhi e piny mane Nyasaye ochikogi, to kane ginie yo kamano, muma mwasomo wacho ni ne gineno ka Farao kendo golo farase kod gache mag lweny mondo lawgigo. To kanyo ne gikelo weche mang'eny, kendo ne gikelo ywaruok kod Musa. Kane giwuoyo no weche matek, kendo ne ging'iso Musa na Musa ne konego bed ni golowa e piny ma Misri. Kanyo ne diwewa mondo wabed wasumbni mag jo-Misri. Ni ng'eyo maber kendo weche ma koro wanenogi gin weche mane wawuoye kodi. Koro Ruoth ne ora ni mondo anyisu no mbele kama odwa nwadhiye en kama ber, to kinde duto wasebedo ka wan joma
manie lony, wasebedo ka wan joma odak weche manyoro, wasebedo ka wan joma odak weche machon, weche ma ok nyal kelonwa konyruok. Ruoth golo chik ni jo-Israel koro mondo dhi mbele, jo-Israel koro mondo ochake chaka wuoth mondo dhi, to Farao be ok amalo mondo lawgi, to jo-Israel with giwil kod weche manade mane ruoth ochiko osewacho nobiro timo nigi, with giwil kod teko ma Nyasaye nigo, with giwil kod nyalo ma Nyasaye nigo. Koro ruoth ora no mondo awuo no ok obi timonwa ng'wono ka wadak weche machon. Muma mwasomo adwa ni mondo wawinjre uru, muma mwasomo jawinjo kendo janeno mara wacho malong'o niya ni jowete mane koro wuoyogi ok ne gin jok manowuok Misri hie, jogi ng'enygi ne gin joma nonyuoli e yo, jogi ng'enygi gin joma nonyuoli e yo. Kata kamano nitie weche mane ging'eyo, honni mane Nyasaye otimo ka golo igo Misri pod ne ler pach jomoko, kendo wachni ne tieng' ka tieng' ne medo lando ni joggi gik manotimore kane gin e piny mar Misri, gik mane Nyasaye bat morie mane Nyasaye ogolo gigo, sama ne Nyasaye nego nyithind Misri, sama ne Nyasaye ogolo chik manene bonyo biro mondo cham gik Misri, sama nene jo-Misri neno nyithindo mag firstborn mag jo-Misri, nyithindo monyuol mokwongo mag jo-Misri ni nego. Gik mane Nyasaye otimo honni 10 mane Nyasaye otimo kigolo gigo i piny Misri ne pod ri pat jomoko. Makana ni wach mang'eyo madwa mondo iwinj ni jogi ne kawuoyo to ne giwuoyo weche manowachnigi nikech tieng' mang'eny manosetho kendo nodong' nosetho. Koro jogi ne wuoyo weche manowachnigi kod kweregi kod wegegi kod mane osetho chien kucha emane koro giwuoye. Adwa ni mondo anyis Nyasaye ora mondo awuo dak paro machon, dak weche manyoro, dak weche manowachnwa, dak weche mwamako mok gin weche makawuono, dak weche machon. Nyasaye ok nyal dhi kodwa mbele mondo wane tekone, mondo wane nyalone, mondo wane lochne ka wani weche machien, weche manyose kalo. Jo-Misri Jo-Israel okelo chandruok kod Musa ka giwuoyo kod Musa matek. Ging'iso Musa ni Musa, chandruok makoro wanenogi, weche makoro wanenogi, lweny makoro wanenogi otimre nikech ang'o? Weche ma nikech ang'o? Otimre nikech ni golo wa Misri. To negi onge sama ne juok Misri, ng'eny gi ne onge sama ne juok Misri, gin nok gineno, ne gin mana weche manowachnigi, gin mana weche machon, gin mana weche mane ok ging'eyo maber. Muma wacho ka history ma Muma wacho ne gima osedhi machalo higni 400 kod dire ema nosekalo kane jo-Israel luora nikech ang'o? Ne gidaki weche machon, nikech ang'o? Ne chunygi ni weche machon, nikech ang'o? Chunygi ni weche manosewachnigi. Koro Nyasaye ora mondo awachni jawinjo kendo janeno mara nodwa ni mondo otimnwa ng'wono, odwa mondo kechwa, odwa mondo nyiswa tekone, odwa mondo nyiswa nyalone, odwa mondo nyiswa lochne. To kobi nyisowa lochne ka wadaki weche machon, weche manowachnwa, weche mane wawinjo, weche ma jonyuolwa noketo kuomwa, weche ma kwarewa noketo kuomwa mamoko ok gin adiera. Nyasaye golo chik ni Musa ni jo-Israel to koro nego wuog kama gisedake ni giseluorre gaming'a, pok gineno ber. Nagolo iketero gi e piny maber, piny moya malach, piny maber, piny man kod gik mabeyo. To gimosetamo gidhi en ni giseluorre ka kod aming'a, to gisedak i weche machon, gisedak i weche manowachnigi, gisedak i weche ma ok nyal konyogi. Gin kod weche machon, gin kod weche mane giwinjo, to wechego ok oting'o ngima. Biro mondo anyis Nyasaye ora mondo awuo kod janeno kod jawinjo mara nok onegi dagi weche machon, ok idagi weche mane iwinjo, ok onegi dagi weche mag dhano. Nitie weche mosemiyo nyithind Nyasaye pok odhi maber, nitie weche mosemiyo nyithind Nyasaye osebedo kod chuny malit, to gin weche magikia tendgi, gin weche mok ging'e maber. Jomoko oseywak ngimagi kawuono nikech wegegi
ne kopuonjogi kata kodoko ni kawuono gin kod yore ma Nyasaye nyalo yawo mondo gidhigo maber, to gin weche ma gimako nuwegegi nomadha kong'o ma ok opuonjogi. Nyasaye dwanwa ai weche machon mondo tim gima nyien. Gima nyien dak bi ka gima chon pod nitie. Gima nyien dak nwang' thuol ngimani ka in kod chuny machon, in kod chuny malit machon, in kod chuny lweny machon. Weche manowachno ke ing'enu baba Wuok nopuonji, lakini ne en kod pesa nomadha kong'o. Koro kawuono ni gimimako manie chunyi mani nimako, ng'ama sama imako niga nosetho onge. Ng'ama sama nimako niga en ng'ama en okiega ni makone, kendo en wachno be kichande kata ka entie in ma wachno chendi. Nyasaye dwaro mondo ifweny no ok onyal timo gima nyien kapod in gima chon. Muma wacho maber ni jo-Israel nokelo ng'unyuni, nokelo ywaruok, nokelo weche matindo tindo non Musa e thim. Nikech ang'o? Nyasaye osegolo chik ni gidhi mbele ber. Nitie gimochiko nigi mbele, makmana ni chunygi okelo ng'ur. Gibiro gweche machon, gibiro kod weche moko ma onge kod tiendgi, gibiro gweche ma gikia maber, gibiro gweche ma kopenjgi kaka ne nitie to ok ginyal lero. Makni wechego nodonji chunygi, wechego gimako, wechego odaki chunygi, wechego miyo gi chuny malit, wechego miyo gi nyiego, wechego miyo gidaki weche moko machon mok nyal konyogi. Kawuono Nyasaye ora mondo awach kodi, in jawinjo kendo janeno mara, na ai weche machon. Nitie weche miseketo e chunyi, mosemi chuny malit, mosemi mirima, mosemi bedo ng'ama chunye rach, to gin weche machon, gin weche maongo teko. Nyasaye dwa timo gima nyien e ngimani. Mane wach manadi ma Ruoth ne ora mondo awuoyo odiechieng' ma kawuono. Nitie weche moko mwasewi manopimnwa, nitie weche manowachonwa, nitie weche mwadak kodo. Ng'ama nomiyo ok ni somo, ng'ama nomiyo kidak maber, ng'ama notimo ni tim moro ma ok en tim makare. Yes, en adiera ni jakuo biro mondo kwalo keth mondo neg, to jakuo be nyalo biro gi rieko. Ka ng'ato daki gima chon to konyal neno gima ber. Ng'anywa kawuono daki weche machon, ng'anywa kawuono daki weche manowachnigi, ng'anywa kawuono daki weche moko ma onge kod tiendgi. Nyasaye ok mor kod weche mwadakie kawuono. Nyasaye ok mor kod weche mwating'o e chunywa kawuono. Nyasaye ok mor gumizike mwating'o mok nyal miyo nying Nyasaye duong'. Nyasaye ok mor. Mane wach ma Ruoth ora kawuono, ng'eng'o daki weche manyoro, ng'eng'o daki weche manowachonwa, ng'eng'o daki weche moko ma onge tiendgi. To weche okosekelonwa konyruok. Jo-Misri notho e thim mang'eny nikech ang'o? Ne gidaki weche machon. Yie mondo wadogi muma mane wasomo kodi mondo iwinj maber, mondo nying Nyasaye nwang' duong'. Mama wacho kama ni Kane Farao ochopo machiegni, jo-Israel noting'o wang'gi moneno jo-Misri ka lawogi machiegni, mi ne giluor ahinya, kendo ne giywak ni Ruoth Nyasaye. Ne giwacho ni Musa niya, donge liete ni Misri, donge liete ne waweyo Misri, kuonde mane doikwa. Iwinjo kuonde ma giwuoye, weche mane liete ma Misri go wang'gi ok noneno, liete ma Misri go gikia kaka ne chal, makmana nowachnigi ni magi e weche mane wawuoye kod Musa ka wawuok. Koro magi e weche ma gikelo ni Musa ne wapimono maler, kendo weche mopimno ng'ato dak kod e chunye aming'a, ng'ato dak kod e chunye kata ka nitie gima ber ma Nyasaye nyalo timone, to mako wach moro machon. Mara wadguor moro ne dwa bambe kitin. Koro en wach ma kata wadguor nokia, makmana ni inte mako. En wach ma ng'at moro no wadguonu, en nokedo guonu makata mna lo ma wuonu ngo matin no. En mana okaw maduong'. Wach mimako en wach ma ok nyal konyo nikech en wach mana osekalo. Ng'ama imako no bende kia ne en imako ne. Nyasaye ora mondo anyisi nodwa mondo kony ng'at moro ma biro yie mondo ai weche machon, weche manowach
wachne, weche moko ng'e tiendgi, weche mag dalagi manorwakie chunye mosegamone timo maber, weche mag sigu mag pogruok misegamako. Nyasaye ok mor kod wach moro amora ma en wach machon mok mi nying Nyasaye duong'. Nyasaye gombo mondo ng'ato winjie wach manyien. Ma Nyasaye osegolo chik ni jo-Israel mondo dhi nyime, jo-Israel mondo dhi mbele, mondo ne teko Nyasaye, jo-Israel mondo dhi mbele, mondo ne ng'wono Nyasaye, jo-Israel mondo dhi mbele. Kaka mana ni jo-Israel to pod okelo ywaruok kod Musa, okelo ywaruok kod Musa. No Musa, Nyasaye eman kod teko mar geng'o jo-Misri. Kata kamano, jo-Israel pod okelo ywaruok kod Musa. Gipenjo Musa, no Musa, donge ing'e maber ni kata Misri kama ne waaye, ne liete nitie, ne ber mondo iwewa mondo wadong' kucha. Abiro mondo awuo kodi, in jal manonyuoli e chandruok, onwoli kinywa idonje chandruok. Kawuono pod ichandri kawuono nikech ang'o? Nwang'o ka joma nonyuoli noketo wechego e chunygi mondo gitieko marach. Ibe isedonjo e wachno, idhi tieko marach. Nyasaye ok mor mondo ne ka nyithinde tieko marach. Ma emomiyo Nyasaye ora mondo awachni, no onege ng'e no wach mikale kawuono ok ogom mondo itiek marach, to ani tiek mana maber kichunyi okalo weche machon, weche mane jomoko oketo e chunyi, weche mane jonyuolni oketo e chunyi, weche mane kwerewa oketo e chunyi, mondo ing'e ni Nyasaye dwa mondo odhi kodi. Ka ng'ato biro mako weche machon, kama Nyasaye biro donje onge. Ka ng'ato biro mako weche machon, ingimani kama Nyasaye nwang'e thuolo onge. Muma moro wacho malong'o, muma mar Ngeche 18:21 ni muma wacho kama: ni weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima, to bende ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi maber mondo wecheni okonyi. Weche ma ng'ato wacho e dhoge nyalo kelo ngima kata ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi mondo wach miwacho mondo timinadi okonyi. Ka ng'ato yie mokwongo ni weche manotimrego ginitie, tidwa dhi mbele, to Nyasaye timo ni ng'wono. Ka ng'ato nyalo yie chunye ne en adier ni weche miwuoyego notimore, en adier ni weche miwuoyego notimore, makmana ni gin weche machon, to Nyasaye jatim ng'wono, biro timo ni ng'wono. Wach machielo mowacho, no wach mar ngima mar dhano odaki, wach man odaki wach mawuok e dhoge. Ka dhogi hulo weche mabeyo, ka dhogi fulo weche makare, ka dhogi fulo weche mag ngima, tibedo mangima. To ka dhogi dwa daki weche machon, dhogi dwa daki weche, ng'ani gima dhog ng'ato wacho en gima owuok e chunye. To mawacho malong'o niya, ka ng'ato no weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima, to bende ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi mondo weche miwacho okelni ngima. Jawinjo kendo janeno mara, Nyasaye wacho oro mondo awuo kodi. Nonego wach ma ng'ato wacho obed wach makelo ngima. Ng'ato nikod teko ma tamre wach moro amora mane owach chon e ngimane. Ng'ato nikod teko mar tamre wach moro amora ma jomoko nowuoye mondo wachno owuogi e chunyi. To ka dhogi wacho weche mabeyo, ka dhogi lando ngima, ka dhogi lando ber, ka dhogi lando weche mag ngima, tibedo mangima. Lewi nikod teko mami ngima kata mami tho. Tho kod ngima ni teko mar Lewi. Omiyo Nyasaye onego mi ng'wono okinyi ma kawuono ni mondo iwinj mana iti kod Lewi mondo kres go dalau. Nitie weche moko manosetimre e dalau minyalo tamri kawuono kilamo Nyasaye kikwer ni mano ok chak timore. E kinde moro dalawa ne tho nigatie mar owetena. Owetena notho gi nyimegena. To kana nwang'o warruok mawuoyi kawuono ni, to natamra madhogo ofuolo ni dalawa ni nyaka ngima bedie. Natamra tho, nakwero tho no tho ne joka manye thoga. Kawuono aseng'e Yesu, koro tho ok chak bed. Mane kaka tho nochung'. Kata in kawuono biro mondo awachni na Lewi nigi teko mar tamri gik marecho. Lewi nigi teko mar tamri dhier. Lewi nigi teko mar tamri weche moko mag kuong'. Lewi nigi teko mar tamri wach moro amora. To Lewi nigi teko mar lando ngima. Nyithindi lando ngima, tiji lando ngima, ohandi lando ngima, weche matimre e ngimani. Inyalo wacho gimoro, to gimiwacho no bedo go teko.
Nyasaye ora mondo wuok kod jawinjo okinyi ka koyo ng'ich kama ni mondo amalo mondo iland weche mabeyo ngimani, mondo iland weche mabeyo kuom nyithindi, mondo itamri wach moro amora matimore ngimani, matimore nyithindi, wach moro amora matimore mok beni. Nyasaye dwaro mondo iya malo. In ma Nyasaye osemi thuolo mondo iwinj wachni, in ma Nyasaye osemi thuolo mondo ibed konyruok ne ngimani, in ma Nyasaye osemi thuolo mondo ibed konyruok ne dalau, in ma Nyasaye osemi thuolo mondo ibed konyruok ne ogandani, in ma Nyasaye osemi thuolo mondo ibed konyruok ne familiani, mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye no oora odiochieng' ma kawuono nada ngimani ni tekoni. Nyasaye no ora ni yie mondo ai weche machon. Nyasaye no ora na wachi ni jawinjo kendo janeno ni weche machon ok kon. Jo Israel nodak weche machon ne githo e thim ma girumo. Kata in kidak weche machon to kibeneno berne. Yie mondo amalo osewacho na nyisi ni lewi ni kod teko mar kelo ngima. In kod lewi ni kod teko mar kelo ngima kata tho. Kilando tho to tho ema biro, kilando tho to tho ema iyudo, kilando dhiero mikawo. Gima dhogi wacho eminwang'o, to gima dho ng'ato wacho ai chunye. Koro nyaka iyie los chunyi ni Nyasaye. Kitamori wach moro amora machon mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Mwawacho malong'o ni weche mag Nyasaye gin weche ma Nyasaye ochikowa. Mwawacho ni wach Nyasaye ok nyal biro en kaka koth maka chwe. Mwawacho Isaya 55:11 ni wach Nyasaye chal koth ma kochwe to kamodonje no kamodonje no nyaka lowo winje. Kata kawuono wach Nyasaye ma Ruoth ora goni en kaka koth. Ka ng'ato yawone to biro kelo lokruok e dala ng'ato, ka ng'ato yawone to biro kelo lokruok e familia ng'ato, ka ng'ato yawone wach Nyasaye kiyawone to biro kelo lokruok makende. Wach Nyasaye kiyawone to biro loko nyithindi nikech ang'o? En gima koyo nwang'o thuolo. Gima tamo Nyasaye nwang'o thuolo en chunje machon. Gima tamo Nyasaye nwang'o thuolo gin chunje mag mirima, gin chunje mag lweny, gin chunje mag koso geno, gin chunje mag tamruok winjo wach Nyasaye. Ka ng'ato winjo wach Nyasaye to wachno kelo lokruok e ngimane. Nyasaye ora kawuono mondo awuo kodi jawinjo. Ok ogo mondo ne kidaki chunje machon, ok ogo mondo ne kidaki lwenje machon, ok ogo mondo ne kidaki wach moro amora. Wach machon no tamo wachne donje ngimani. Wach machon no tami mondo kik inwang' lokruok. Gimoro amora machon miseketo e chunyi nyaka koro itamri kawuono. Wach moro amora machon manowachni in ibiro dak adaka nowachna kata baba nong'isa ni joka ng'ane nokedo kodwa. Wechego ok nyal konyo ngimani. Ng'ami kedago kia ni kedo kode. Ng'ami kedo, ng'ami ywak niga kia ni kedo kode. To Nyasaye osemi teko, Nyasaye osemi ng'wono, Nyasaye osemi loch mar wacho wach moro. Wach Nyasaye en gima kelo ngima. Wach Nyasaye ema kelo pogruok. Wach Nyasaye ema kelo loch. Nyasaye ose ora kawuono mondo awuo kod ng'at moro, mondo awuo kod dhako moro, mondo awuo kod dichuo moro. Nodwa neno ka ngimani lokore. To ngimani ok bi lokore kidaki weche machon. Ngimani ok bi lokore kiwuoyi weche machon. Nitie jomoko ma hikgi ng'eng' ndi. Kineno hik ng'ato to hike ng'eng'. Kendo king'iyo hike no to nyalo bedo gi higni 50, lakini pache to en paro mar jahigni 10. Weche mowuoye en weche ma jahigni 10 mawuoye. Ang'o matimore? Gima timore en ni ng'ani odongo kod higa to pache ok olokore. Odong' e paro machon. Nyasaye dwa no pachwa mondo olokore. Inyalo neno ka ng'ato wuoyo i weche moko magin weche machon, weche maonge kod tiendgi. Ng'ani odongo adonga kod higa to pache mok olokore nikech ang'o? Thuolo ne mang'eny nokawo momiyo chunye weche mang'eny. Nyalo neno ka ng'ato jahigni 60 to wach mowacho en wach ma jahigni 15 ema wuoye. Koro nwang'o ni ang'o matimo ng'ani? Ng'ani obudho higni 60. Jo-Misri, jo-Israel gi ka nowuok Misri gichiegni donjo Kanaan, lakini chuny magin go, chunygi nodong' Misri, chunygi nodak Misri, chunygi kod riekgi te ne en ma jo-Misri. Koro kata ka gin ka to giwacho gima Misri wacho. Kata ka gichiegni donjo Kanaan, pachgi en ma Misri, riekgi mar Misri, ng'eyogi mar Misri, gimoro amora ma gitimo en Misri.
ma gitimo en Misri. Mae momiyo adwaro mondo awachni in jawinjo kendo janeno mara nu ae weche machon mondo ine bad Nyasaye. Ae weche machon dongi yieno pachi mondo dar, yieni chunyi mondo dar, yieni rieki mondo dar, mondo ine teko Nyasaye, mondo ine nyalo Nyasaye, mondo ine loch Nyasaye. Yieno pachi nu pacha mondo koro ae weche machon mondo ine teko Nyasaye. Ibiro nuo ka hik ng'ato ng'eng to wach mowacho en wach ma nyathi matin nikech ang'o lweny mogoyo en lweny machon makipenjri to koro ng'ani wuoyi wach maneni tinuo ka wach mowacho en ma nyathi nikech ang'o hike emodongo to pache ok odar mowe weche machon. Nyasaye ora mondo alam kod Nyasaye mondo ai wach machon, mondo ai chunje machon, mondo ai lwenje machon, mondo ai weche machon. Wik manotumre chon go gin gik maonge kod teko. Nyasaye dwa mondo teri mbele nikech mbele nitie gik mabeyo, mbele nitie loch Nyasaye, mbele nitie nyalo Nyasaye, mbele nitie adiera Nyasaye. Kama intieno adwa mondo alam kod Nyasaye manyalo daro pachi weche machon, manyalo daro pachi weche manotimre chon mosehinyi, weche osemi pressure, weche machon mane jie mowuoye, weche mikia tiendgi maber, weche mok ing'e kane ochakre kod kama gidhi tieke kodi, weche mosemiyo jomoko tuo, weche mosemiyo jomoko tuoche magalagala nikech gimako weche machon. Kawuono dhano tho mang'eny nikech pressure, nikech weche machon. Nyasaye ora mondo anyisi nitie gik mabiro negi bure. Ibiro dong' e thim kaka jo-Israel nodong' e thim. Intin nyathi Nyasaye, Nyasaye gombo mondo ne kineno piny manyien nikech itamri weche machon, idwaro weche manyien, weche makelo ngima. Gaga chongi piny kama intie, maka TV ni ga umla kula wiye piny mondo walam kod Nyasaye manyalo goli weche machon, weche mosekelo ni chandruok, weche mosemi wich kuot, weche moseduoke piny, weche mosemiyo nyithindi pok odhi maber, weche mosemiyo familia ni pok odhi maber, weche mosemiyo kenyini pok odhi maber, weche mosemiyo tiji pok odhi maber. Kiyie mondo ai wach machon mibiro idonjo e wach manyien ma Ruoth wacho no en Nyasaye ma jakel ngima to oseoro wachne mondo wachno goli weche machon mondo ochak kodi wuoth manyien tibiro neno bade. Nyasaye agoyo ni erokamano nikech jawinjo kendo janeno mara misemiyo odiochieng' ma kawuono. Ruoth kuom ng'wono kod hera iwacho na wuo kod jogi nok igom mondo gine ka gidak weche machon, weche makelo tho, weche maduokogi piny, weche makelo chwang' kod asira, weche makelo chuki, weche makelo dondi maonge tiendgi, to gin weche maonge kod teko. Ng'ata mokulo wiye moyie mondo ai weche machon, wach mosekelo ne chandruok, ng'ata momako TV ma chunye oyieno ai wach machon, odwa dari weche machon. Nyasaye in jadiera, isewacho Nyasaye ni inimo wachni kod donji chuny ng'ato to kelo ngima. We wachni odonji e chunye mondo kel ngima sani, we wachni odonji e pache mondo lok pache, owuogi weche machon mondo nyinge onwang' duong'. Nyasaye pache gi rieke kod ng'eyo ne duto gi nyithinde gi kothe mondo dari weche machon mondo nyinge onwang' duong'. Ruoth kimiye ngima an agoni erokamano, agoyo ni erokamano nikech owuok chonge ka en janeno ni en Nyasaye madaro ji kendo igolo ji weche machon mondo ikel golruok ni ngima mar ji. Jehova goyo erokamano nikech Lolwe TV ka par jotich mag Lolwe TV migi kwe, migi ng'wono, migi loch e kinde machalo kama. Wachiwo pinywa ma Kenya e lweti ka wachomo yiero kama. We wane nyalo nigi tekoni, we wane lochni makende kitimo maber Nyasaye mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano wuora nikech minwa Wilfrida Tindo kane piny ma Ugenya, par Bishop na Kavod e piny ma Fedha. Nyasaye par jotichni e piny ma Kenya te, par nyithind Kenya mi Kenya kwe kod loch e kinde machalo kama. Jo-Misri mwaneno kawuonogi okan wachak wane kendo nikech Nyasaye sebiro mondo ng'ata mowinjo wachni moloko pache boro meno kwe, boneno nyalo, boneno ng'wono makende nikech in jadieri weche te. Wagoni erokamano, we Nyasaye wane lochni kod nyalo ni weche duto e happy ngeso majawar. Amen. Chunyo go erokamano jawinjo kendo janeno mara kuom ng'wono ma Nyasaye otimona kawuono mi mondo warom kodi e wachni. Wach mane Nyasaye miya mondo awuoye kodi en dari weche machon mondo ine tekone. Agoyo erokamano, nambana en 0722 1157 14, 0722 1157 14, kata Airtel 0733 7360 40, 0733 7360 40. Ka follow go na thim mondo ka in wach mo walami kod Nyasaye mondo walalre mondo Nyasaye onwang' duong'. Kok kamano Nyasaye ogwedh waro mut cheri ma wik manyien. Shalom, shalom, shalom.